Eluet pinyo wacho mar kaonti ma Migori, banda masori, ma oger kod pinyo wacho ma malo kod omenda maromo milion 140. Kata kamano, kambi mane omiyo rak mar gero bandani pod bandho chudo. Jojuma nigi mathoth. Bang' rito kuom kinde malo dweche aboro mondo koro bandano mar rech masori ma oger kod piny owacho koro chak ti, jolupo e dhowadh masori koro nitiere kod geno bang' piny owacho mamalo koro keto bandani ayanga e lwet piny owacho mar kaonti ma Migori. Koro dhi konyowa mondo mi wayud dongruok makende kaka jopiny. Koro gikelnwa pesa e ground. Ne waseformo cooperative society. Nyasi ni ne otele kod jalup gavana e kaonti ma Migori, Joseph Mairi. Facility can be able to handle at least 1 to 2 tonnage of Nile perch. It is meant to improve fish handling and value addition. Jalup gavana ni ma Migori ni owacho ni kaonti ma Migori dhi keto kenge makare mar neno ni banda ni koro kelo konyruok ne jolupo. County government is really going to ensure that the sustainability of this project is adhered to by allocating finances. Kata beni piny owacho malo oketo banda ni masori e lwet piny owacho mar kaonti ma Migori. Koro yangore ni piny owacho mamalo pok otieko chulo kambino mane omiyo rak mar gedone. We have assured the community that we are not handing over any debt. The national government is handling the issue of the contract that was agreed between the contractor and us. Banda ni masori nitiere kod kuondego ma ilose baraf kaachiel kod kata kuondego ma ibare rech. Jojuma, Ramogi TV, Migori. E kinde ma chenro mar rakore gi kodh El Nino dhi mbele